Io penjo ni tang'o momiyo pok waketo ji e university, pok watero ji e university nang'o. Pok watero ji e university nikech pod wan e process mar application. Kaka wacho ni wan e third revision mabiro rumo tarik 8, koro ka gise apply, joma ne pok apply bende wamiyo thuolo mar apply afresh. Joma no apply to pok obedo placed, wamiyo information, wamiyo gi message mondo gi revise kendo. Koro kwa tieko mano, koro kwa biro timo further processing kaeto walando placement a big function mabiro presided gi minister. Yeah, koro mane momiyo pok watime nikech en process ma pod dhi mbele. Gender, giwacho ni what a man can do, a woman can do, sometimes even better. Koro gender is not a consideration. Gender mar ng'ato ok tame timo course moro amora. Onge course moro maweni mano mar gender makama. Sani waneno dakteche, kata engineers, kata mana security officers, kata jo army, kata nurses, kata secretaries, kata jopuonj, gin gender mar female gi gender mar male. Koro gender mar ng'ato ok en hindrance. Donge neno ka nyako ma Olang timo engineering Machakos University. To mago courses ma samoro higni 10 mokalo noweni mago courses matek mowene mago nyiri ok tim. Koro thuolo ma wantie sani onge gimoro ni ng'ato ok nyal timo course moro nikech en gender makama kata macha. Kamano. Ero kamano ahinya. Penjo machielo mantie kar ka kelni Lilian Ngala iwinjogi katiere kar kacha weche mag experience. Ero koro Rose Olang ka koro kotieko wechege mag attachment ka kendo kowuok modhi oko, iwinjo kanyo ka koro ikone ni tich modhi apply no idwaro higni 3 mago mag experience kata higni 5. Openje kata kare onego bed ochako tich karang'o mondo mi okete kanyo. Janeno mooro ote to wacho kanyo wechego mag higni 10-15 onego bed ochako tich karang'o mondo mi oyude. Ochak tiyo kotin mondo mi ochop higni 15 koro kochopo ten gi experience makare. Koso nya bedo ni apply tich marom. Mano bendi konwa nyalo bedo ni ponono nitie tich manyalo bedo ni experience opogore.